enja Islam kuro kawuone ne Eid lakini kuro wea gwich liech. Kuro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua noruako e kar dak mare makare jotugo mag Kenya manyocha odhi e tuke mag Olympic mar jotugo manigi ng'ol. Tim no noyudo midila buora e tukego manyocha obagi e boma ma Berlin mane piny mar Germany. Ne giyudo midila 15 mag dhahabu, 4 mag silver kod 4 mag bronze. Jotelo mamoko manyoruore nyasi no bende noting'o jagoro mongirore Peter Tung, jaod bura ma Kipipiri Wanjiku Muya kod jakom moyiedhi mar Olympics Thuo Chege. Piny owacho miyo joloch go mag midila go omenda aching'. All those individuals who got a gold medal, the government of the Republic of Kenya will give you 750,000 shillings. So those 10 individuals will carry 7.5 million. For those who won a silver medal, the individual medalists will carry 500,000 shillings. For those who won bronze medals, the individual bronze medalists will carry 300,000 shillings. And the team that won